Koro wachako ayanga chenro marwa mar buch jopiny. Senator ma Homa Bay ni kodwa kaendi, Honorable Moses Kajwang', erokamano ahinya kuom miyowa seche gi, Senator. To Happy New Year, pok aneni higa. Happy New Year, Trevor. Erokamano ahinya. Erokamano. Nitiere weche manyien mang'eny ma pod wuok ka, lakini wachak ane gima notimore chon. Jatend piny Kenya ma en William Ruto nyocha obiro nyaka Homa Bay. Un kaka jotelo ma kanyo, ang'o manuwinjoru kode manyalo kelo dongruok ne jopiny? Erokamano, Trevor. Jatend piny Kenya William Ruto ne olimowa Homa Bay e juma mokalo kendo nolimo counties mamoko ma Kaluo. Agenda maduong' ne en dongruok. Ne wabet piny wapenjore ni William Ruto to nokwaringo godo e siasa kendo nokwamiye kura. Kendo pod wan gi paro moko ni yiero manolandi, duoko manolandi kamoro ne ok ni kare. Lakini kata kamano, katiba mayanga kaka seneta e katiba mayange kaka ker mar Kenya. Ne wabet piny ma wawacho ni kobiro thurwa to nyaka ne wabed kanyo. Nyaka ne wabed kanyo mondo wanyise dwach jopiny, ahinya ahinya e yore mag dongruok. Ing'e ni kata kawuono, kata debed ni ng'ato riembo apiko, kata ng'ato nie duka, kata tiyo mana tich mar saloon. Kopo ni isetiyo gi siling 1000 kawuono, nitie siling 160 mosedhi ne sirikal miluongo ni VAT, mano usuru madhi ne sirikal. Wan joka nyanam, wan joluo, wachulo osuru mana kaka jok mamoko e tunge moko mag piny. Wachulo osuru pile pile mana kaka jo Mount Kenya kendo mana kaka jo Rift Valley. Koro ne wawacho ni nikech pesa maa kaluo dhi e agulu achiel, to agulu no ng'ama nigi kifungu ne en Ker William Ruto. Nyaka ne wabed kode piny mondo wagan kode kit yore mwadwaro, kit dongruok mwadwaro e nam, kit processing factories mwadwaro. Mano e gima duong' mane watimo ne president, kendo wamor ni kanobiro kaka wendo, en bende notimonwa luor kendo nokodonjo e weche mag siasa matek. Ne wabet piny kuom seche 2 kaka jotelo ma Homa Bay moyier ka wawacho weche mag yore, kendo nwadoyo yorego duto te ma mbunge ka mbunge wacho yore mane gweng'e, ma gavana wacho kit dongruok gi development plan ma en godo kendo kaka onyalo riwore gi sirikal mamalo mondo jo Homa Bay oyud ber. Mano e kit mbaka ma wagombo ni wago gi William Ruto gi sirikal mare. To weche modok koka siasa, wan waneno ni Kenya wan gi gima waluongo ni political freedom. Wan gi thuolo mar bedo e ODM, wan gi thuolo mar bedo e chama mamoko. Mana kaka pile ka pile jo Catholic odak gi jo Adwen, kendo odak gi jo Islam, kendo odak gi jo Angili, kendo odak gi jo Nomiya. Onge ng'at mabodhi dala ja Catholic ni in koro we Catholic duog e Adwen, kata we Adwen dhi e Catholic. Wan gi political freedom kendo wanyalo go mbaka mar dongruok kapod wan as political parties ma wasebede kaka oganda. Senator, nitie joma wacho